nasema kongai akatana moloko mayama beiwa yadusengi ana duno beiwa yitinongi anyitinda beiwa ababa kidiki yetudugi kumero kiyo sina wena sema kongai akatana moloko mayama beiwa yadusengi ana duno beiwa Abe. Hey, bueno, no get ka. Oh. Abe, Maria mini jawar. Howie. Howie B. Lord Ping. Mom, kwani in celebration marango? Oko wadu graduate. Ayeno chigni du, wadu ma surprise. Musani graduate. Goja. Clinton graduates. Karain go wete adiyawa. Congratulations, son. Congratulations. Wow, I'm what you record. Inye graduate okinyiso wana. Ingene wachne agono mani kanisa. Kuom min Lamek wo imusongo. Yeah. Katieko shughuli mena timoda laukani. Adona teri Kisumu City. Yuja ober. Adona bia tangi nigi miliongo ni ngema. Adona teri katacha. Waningene kacha wago sherehe kila weekend. Binge kibilongo ni fancy dinner. Bas. Ini kada dege isege doga. Airport isenyo na dier. Koro wena. Wea pangi. By the time I'm done with you. Dala umina noni. Dala ni bro bana winje ka jigomba kane. Wala. Ndio nitapenda sana Nairobi. Don't worry. Nono kada Kisumu machandi megaji gori Kiswahili chandi. Adona teri ade enroll here language classes. You jabe. Adona teri mondo opuonji Kisumu Mario bed polished. Kata mana China, kata mana Japanese, ibro wacho. By the time I'm done with you, ibro bedo language, Ibro nge languages gite. Miyama na tuolo monda pangi jahera. Bise ujo gimoro ni kwani what is money? And you $1 no. Yuenja? Bi, nyabadi. Waya unidon. My polo, mimi juga. My polo. Hawi, ikonya bana. Nawe ni difula. Ero ginto gemor kendo gingeni di graduate. Haya. Mimna kaka idwa timo. Ambro mana figure out. Clinton, if I keep covering up for you, tebo chwanya gi mam gi dad. To mano ema gima okadua. Hawi, korido difula. Clinton, kuwa serious. Hawi. Prince. Tira gima nadwa nyisi. Ango. Kapok anyisi, to ne an gi penjo moro. Penjo? Tieluro penjo? Nango. Kich penjo ma jiba ng'eny penja osimbo kae. Aonge duoko ge. Penja wa.
Mia dondo na kwecho. Ma ok en penjo matek. Itama wacho ni pod ok ipara kata matin. Adier ma Nyasaye podi. To mana in kalokan nokiyudo ng'ato? Ng'ato? Atema wacho ni girlfriend, osiepni moro manyako. Ang'o penja no? Ok penja yo marach. Na penja nikech ing'eni nilal kuom ndalo mang'eny. To ka en adier ni ok ipar ni ne in gi dhako gi nyithindo, to dong inyalo mana yudo ng'ato manyien. Jatelo, ang'o miyo wan tinde waonge tich kamae? Kora lokra rek mondo ket tabanda kanyo chwera. Ok en kamano, na penja. Akot. Chakre karang'o mopenjre ga kodi penjo go? Namichu. Yedhi be nikacha. Dhiuru udhiri e nam mondo dhu lo rech. Udogo chwer ka. Choke. Yes, jatelo. Clinton, anigini kwa tika graduation ne tadhi Nairobi. Timo? Ai, anko nano wacho mabere liye. Mar baba, nika tika school ne. Tamter ne pepas ga mondo neka koshughulikiana. Kaso yani dhi ya minie. Ang'amo na mar mondo gika minie. Bwana. Mogin gik moko ma relative joga liel ko migi microphone to gionge content. Ok gitim ga gigo. Ai, inangeni koridwa release karela dong. Wangisi, anko minenani. Ok danyono ga Nairobi kata mana gitienda. This is an opportunity anyway. After graduation ipango nango. On graduation no mere stress. Oh. Bangi we no wila se paro. Bwana, onge kaka nyalo donje list no. List nyalo donje, but are you sure? I'm very sure bwana. Dongi nya paro ni kata manando katimo unit achiel. But nitie kaka koro admin no chezo na. Bwana, jama no kunyal konya. Unyalo konyi. But en manani koro pa unit okawo 10,000. Alfapar 10 cash okodwa kata mana wuoyo. Tan madwaro units 10 ni. Units te. Mani nyeno dhi dwaro gimora roughly 400,000. 400,000. Mondo kora goro kanya ya. Mano dhi cost ya kiri bitimo nang'o? But nyaki ng'eni ya, dong ng'eni mato tije. Gima kama en gimoro ma risky, kata mana school policy okoyie. Nya cost kata mana job ne. Koro nyaki ng'eni to koro ine macheza kama wewe. Nani tidwa timo na ine manyaki konyi. Karibu sana jatij ruoth. Asante sana. Shalom nyamano. Shalom. Ing'e asebet ka penjora ni ang'o momiyo ibudho mang'eny kapok ilimowa kendo. Dada. Ok anyal weyo ma wik achiel rum kapok akelo gweth moa e polo malo e dier odni. Mano dipo ka jachino barundasi e yuduni. Mana dier. Karibu. Asante sana. Hallelujah. Yes. Nyaduse, dhilos ni jatij ruoth chai maber moput. Sawa mama, watiek kae mondo adhiyo. Beri gi gigi, in dhilos chai. Olos ni chai gang'o? Gi sausage malieth kod makati mowir bende. Iwinjo mano, kendo makati no ilos maber, iwiro kone gi koni, iwinjo? Tim piyo. To kapok chai no bedo tayari, onya kelo ni ang'o mondo imadhi? Yogurt mang'ich ma strawberry ber koda. Mano ber. Nyaduse, kel yogurt ma strawberry mang'ich. Iwinjo? Ya. Hawi. Asayi wana kama tin. Dong pod atimo gimoro. Ang'e tim bang'e. Mama okoyudo kapok atedo kae. Ang'e ne miya wach. Asta. Itimo maber biro. An gi gik moko mang'eny machando chunya.
To donge jino semeto. Mama wemo wacho. Jadolo se donjo kama kawaida. To bingine ya. Gima kendo ga pasta ni kaen ga mana chiemo. Gi shopping moko mama umiega kai kuwuok ka pile pile. Ne nyadose, histori sitaki kuingilia sawa. To kwa dari ambo? Iro jiko na weni. Tingimi dwaro. Onge gima tek matamo ruoth. Hallelujah, amen. Pastor Oda Wang. Chuora oloko kite koda kabisa. Mama Chabe okapar kata ni e pache nodok ka chuore. Min odwa be nobiro kani notuo. Itiedhe to doki dalane. Nyaka sani pod okwamo ka. Okodwa dhi to nosechango. Tino lokre mana matron. Odwa chika gik moko duto e oda ka. Yawa. Dada. Jeremiah 29 Matindo 11. Hallelujah. Ndiko wacho ni Nyasaye ong'eyo mipango te ma en go kodi. Lakini pastor. Ayub nendo sandore marom nadi. Pok nomono Nyasaye ting'e malo kendo. Nyamalo. Nyasaye ong'eyo gik mikale. Kendo onge ng'ama tiyo ne Nyasaye matek. Kendo golo chiwo e kanisa maber moloyi. Omiyo Nyasaye man malo no ong'eyo gik mikale te. Kendo en gi mpango mabeyo kodi bende maling'ling'. In gadier. Dada. Waefeso 6 Matindo 12. Ndiko wacho ni okwago lwenj ringruok kod remo. Wagoyo lwenj chuny. Nyamalo. Wagoyo lwenj chuny. Erokamano pastor. Amen. Anakia ania chiko kure kiyonge. Amen. Hallelujah. Med mana lemo motegno, chiwo motegno, gi tweyo motegno. Hallelujah. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Jumani, erogo manyithindo. Women's right. mandazi matatu, yanabaki mandazi mangapi? Mwalimu, ukitipea mandazi matano na chai na maziwa. Hawaishi jamani, shule na ama. Rogo mar nyithindo. Ngeso chakre saa 3 okinyi. Kik bai. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore.
Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimtos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Jakor Mogejuang ticha bich kachopo saa 4 wang'e. Kamae eka kawamoke kawakelo ni pado maliet mag luo benga luo rumba. To kachopo saa 5 wakelo ni ajawa maliet pass. Asingo ni chunya nyaroegi. Kakise winjo Nyakwar Mogejuang abiro e ground takelo ni ngero mar joma kadonje ground kata guyo gi mafans takelo ni kaka pache ge chalo. Ngero ni isewinje kanye to oseti kode yo machal nade. Kokale chenro ni endi radio Ramogi kawa tudore achiel kachiel kawariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live ka tokeno 10 live band mochiek nyaka macha tonga. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama techni tilunga mane ngeja entertainer. Nyinga en Solomon Atito kapaya gudi kete manaka. Koba. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Juma ka juma, wayudo jip. Ngima lokore, chunje, yudo gen. Ler rieny motegno, pako idho ngas mamalo, kendo twak dhi matut. Tudri kodwa. An Roda Nyarko Kitmo, Ken the DJ, kod an Ben Otiende. Kawatayi e yor yie, lamo, pako, kod lokruok mar chuny. Okinyal dong kaka ne in. Nyaka ruoth chik ni ite, mi iyud lokruok e ngimani. Bi kaka in no. Biya. Mungu wetu ni wa amani. Injili kalo. Mungu wetu ni wa amani. Jaro. Bwana wewe uko na bwana mnanyumre namni bwana. Ilo deri nangu. Bwana mera mziki ya pesa. Nini ndo nilinge hapo? Bwana gigi malet na bwana ya pesa nani ma introduce kwa bwana. Karema na mijinga. Bwana yeye na mijinga. Bwana ukinyabe ni chulo simu lipa mdogo pele. Haikise cheko cheko chulo. Nyako bukre wey. Mano late ga. Kurwa wey kara deri. Wey deri wa. To kamichungeno to chut. Ngene di sudo gibate kachacha. Kachacha chut ka so nyang moro be jafuarega. Uru ka piyo konegi. To nyang no nikuri chuabe. Miguel ga offside ni sa. Ori tu kite nani modi vero ni mana sanda maleti kam era sanda malisi to kada kima sa timu ne bende o era ni akure Clinton Chantel Itimango kai an nabiro mana bae gwen kai matin ini timonga tida dak gi waya gwen kai nyaka na take attachment hospital uno ber okay po ango marach wach graduation ni machando wiya jite class of the graduate akena dingise jonyuol nango gima tin no machandi. Certificate maji loso River Road kae pilegi.
Ba, watieko penj. Okech. Very good. Riek kawuon. Nagombo ni mondo waduguru mondo wadak kaka ne wadak chon. Ande adoro mpachudugi. Mondo apar gik moko te. Jakoth, bolo ni kanye? Kawuono to pok wanene. Apenji. Bolo ni bende tinde ochikore gi tich ter. Adieri. Biro to biro ga, wuoke moja wuok chon. Dakusini samana. Jatelo. Ingeni en jatendwa. To kwa nyal suwa iri. En monego benu suwa iwa iri. Mani kakuti koda, Bilungu na gika. Sam. Jaro. Ang'o? Okinena gi. Achani japita gi. Yae. Wekelo na magi go. Abenda an gimo pongo wiya. Kamera be makia kuma nitie. Ita gik noto chuna kang'o? Kare momiyo. Ne, Jaro. Sani nyaki accept and move on. Yonge option machielo. Biya ga nyako no break out. Ne, gima mondi tim. Hoya hat ni no mos. Ko yego ni remo. To sawa. Ko dagi. Kech mane tije modo. Mijenga. Kuna kuri wulo ka chia yubu. Jaro gima nyaka ing'eni laro dhako gi ja pesa. To chalo ng'a piem gi liech e biro wuoyo. Apenji. Ang'o momiyo Hesbon okawo jotije na te? Ipani en ang'o motimo ma an okatim ka? Ok ang'eyo jatelo. Donge tiyo kanyo? En ang'o misewinjo? Miseneno kanyo? An gima ng'eyo niya orito jotijene maber. Kasto chudo ne bebup. Chudo no yudhi matin. Ng'at makia lupo. Mangiso ni ano kachudi? Ina chwade chaye gi tong jatelo. Nema. Bolo, in kore kia kanyi sani? Jatelo. Wiya moro ne bara matin koro na dok nindo. Legi. Tinde kuchupo saboro tu ibari gabara. Do. Agik. Sani, adwani ini mibedu wanga paka. Idwana bedu wenge igon jatelo. Agik. Chik itie ground. No. Biu. Yeti. Choker. Bwana ne bwana. Ne. Adwani mundi nyisa. Dimo miyo hera wagi mela biro njao. Hang a cow. She will be beside this side. Ne. Kikipani nyoka neno merabu kabiru kwa gutieni. No kiana luwe. Tange gimora mora bwana. Wewalo kuda bwana. Ang'o. Panga de pinyini kechobeto nyalonga. Bwana ukadi keto bwana. Adwani nyisa gimitimo ne merabu. Momio merabu kata simba ukonyalo mako. Omera. Ananyalo lokilonga ni kitugo kone. Anyalo lokilonga ni midhi fabiri do chokucha. Luang. Manga maye chando bi kanyo. Madi gilos rok ni mayit. Mitso do chok. Tema wa. Akarnyo kalbi. Musha. Wow. Waina.
Isang'eni nyaka iduog dala. Onga, in ng'at ma street smart mang'eyo e yo Simbo kae. An gi shida moro adwani konya. Uo. Graduation dhi timre e skundwa to an kenda maonge graduation list e class wa. Kila ng'ato ntiere. Jonyuol ng'ato ng'ina dhi graduate. Akena tim nade. Boyna. Gik machandi tindo, mano wach mathis. An gi jamana moro kama noma deadly. Koro jamani, piko nyingi e list, kae ok nya kae kata second. In fact, onyalo loso ni nyaka certificate mar PhD. First honor. Iluongi mbele ji bwana. Clinton Obondo, tiwo kidai, seche kidai, idhi kao sat. Donga nyisi ng'anga madedli. Adier. Tumanyisi ni, bwana, I always know a guy who knows a guy. Koro weluor. An kodi. Onge no. Tapenji. Dongi nyisa no wali. Gige nyisa no riere tir, to ma ichako ni kendo mane boy. Ineno, mae kata Yesu dhi elewa bwana, an marach. An marach. Da weluor boy, na adhi konyi. Do ing'e an kodi? Sawa. An kata pod ok ipara. Tabro tima tija mariti maber. Andhoga. Miringo wuoda ka niweno po. Santo kori wuondori ni ihere jal ma piny lich. To penji dada. Asepimi. Tinde chwe. Rach ka ng'ato chwe. Neno Joko Bondo pidhe maber. Otwi ka moloth. Bitol machiek. Tone. Chweni ni. Kik bed gi maparoni. Kiki. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag mirima donje viewsasa.com. Wanachomkure baba bebale pero tuyo penye miworo mirimo makutangaya yonangai. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'engno. Ema so kelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chie. 111 Jumapil